Machalo nade nyaka sani waneno ka duoko molonwa achiel kachiel wang'ino tieno ma piny orugodo kawuono IEBC kachiel kod tim maggi ok ginindo kalore ne gikwano bolo tieno duto maneno ni ka piny oru jopiny oyudo duoko waseyudo nitiere kuonde kuonde moko ma duond bura mano mar DCP kachiel kod kweth mapingo piny owacho yombo mano kwang'ie wards mopogore opogore mane ibage yiero kata kamano ka wang'ie kombe ma yande koro liet nitiere ahinya waneno ka duond bura mano mar UDA mar sirikal ema koro jalar kom margi ema oting'o Oland kaka jaloch ma nyiso nang'o ahinya to motelo ne yiero mar higa mar 2027 okay Joyce erokamano koro gokinyi seche bilagi ane duond yamo manyameru miluongo ni Citizen TV to nye awacho ni yiero adundo matindo manyatimorego nye en tho koda kwo ne kweth siasa ariyo sirikal kod joma pingo sirikal to bende nyawacho ni yiero go nye dhi miyo IEBC thuolo mar nyiso jokenya ni bende gin gi lak mar kayo maundu gi gik maricho manyalo chando yiero to bende gin gi ranyisi madhi miyo jopiny bedo kodgi gi yie ni igni ariyo toke ginyalo dhi chung' ne ombulu maduong' mar higa 2027 nye awacho mano kanyaluwo ni e Kasipul komiti mar ng'iyo richo mag IEBC mancho telne gi Commissioner Alutalala Mukhwana ne jowacho ni ji ariyo ma Kasipul Boyd Were gi Philip Aroko ne giyudo kanoketho kidienje mohingo 10 mag chik mag ombulu to mano be noland kane wan mana kama wabedeni ne awacho chieng'no ni onego bed ni ne gikayo timno mondo ji oneni inyisa ni makama kaparono gi kanyo matin agoyo mos ahinya makama kaparono gi kanyo matin nitiere chochni moro mwantiere godo midwa losi nyakora moge jwang' pod wantiere kae ka wamedo menyo duoko mago mag yiero madundo manotimo odiochieng' manyoro tang'eyo kuma Eric Okeyo ni kelo to yiena mar mondo mi achwal penjo ni kuomi wakili Kennedy Odhiambo nyaka sani ne waneno ka nitiere liet manowuoka e gwenge mopogore opogore tiwinjo kanyo ka Eric ne temo lieko moko kuom gigo maseche moko IEBC koro ni kete tem ni gibo bedo ka gibago yiero mar 2027 e yo machalo nade to odiochieng' manyoro ne waneno ka lieto bedo kwatiyo kod ranyisi Mbeere North watiyo kod ranyisi Malava bende ne waneno ka nitiere liet manotimore kaluwore kod liet mane obedo e kinde yiero makamano sani koro selanda joduoko bende nitiere joma nyalo tiyo kod liet manowuok makamano mar mondo mi giringe doho gikweda duoko mag yiero kose ka koselande no ema koro bobedo mana kamano ka koseland joloch ing'eni king'iyo chike magwa mokwongo kaka Kenya wan gi yore mang'eny mag appeal decision kata lendo mar returning officer at the constituency level ok en final yes en final for the elections but ok nyis ni otami yudo yore moko mag yudo ratiro mari ka in gi adiera ni nende election ok otimiyo makare nikech wawacho ni onego bed ni timo free and fair elections yo maratiro to nitie gik mang'eny manyalo interfere ga free and fair election koro one en gimoro ka violence ni polling station iyudo ka